To kendo ka weche mag mibadhi ema kamoro kichiewo odiochieng' kodiochieng' tineno ko opong'o lwasi kata mbui, to seche moko ipenjo ni to achul ushuru koso kik achul ushuru. Mano emomiyo kaka jo Kenya nyaka wabed joma oherore, nyaka wabed gi philosophy moro mane Kibaki omiyowa kane owacho ni kulipa ushuru ni kujitegemea. Sama ok ichulo ushuru to udhi bedo gi lwasi machuno ni nyaka koro udhi uol. Hola kidhi omo kucho to ng'ato dhi keto ni chikege. Kato chikege gi odwa ni ibi iket pacho ka. Chikege gi seche moko kiketogi to onyalo hinyo jopiny ma kata piny muoji. Niche ineno ka weche mag ushuru ma higa mokalo nochando. Omiyo ber ka waduto wapenjre ni to sama lwasi mar choko osuru mar sirkal ni ni kaka en ni. An owuon ba atimo ma kor ka kora koluwre gi chik. Mano ema biro miyo wabedo joma Waswahili, jo-Swahili luongo ni wazalendo. Tiende ni wachulo gino monego wachul. Ka ok kamano, to onyalo bedo matek. Rowere osebedo ka penjo wach moro mar tich. Giwacho ni bedo joma yudo tich nok, ma be ng'eny gi ok yud tich. In isebedo king'iyo gigi kaka jalony e weche mag uchumi, kaka budget policy statement. Binene yore moko achiel ariyo adek ma sirikal pango godo mar yawo uchumi manyalo miyo rowere yudo tich? Aparo ni nitiere chenro moko mabeyo, nitiere moko ma pod inyalo tim. Adieri makende ni jogo maonge tich e piny Kenya ka ng'eny ahinya. Kendo population kata kwanwa kaka jo Kenya, atamalo maduong' mar kwanwa gin joma tindo. So higa ka higa, nyithindo ma wuok e mbalariany, nyithindo ma wuok e secondary, ma kamoro timo ma wuok e colleges gi, gimedo medore. Omiyo ka ok waloso lwasi makare manyalo miyo giyudo tich, to ok gibi yudo, ok wabi yudo ka uchumi ber. Mondo mi wabed gi lwasi makare, tij sirkal maduong' ok en ndiko ji. Mano ok tij sirkal. En loso lwasi maber mamiyo Omolo kata Trevor kiny yawo kambine moro kata oyaro kambine no to orwako ji ariyo adek. En loso lwasi mamiyo ki mwandu gi mawuok e puothi ng'eny oingo joma nyalo chamo Kenya ka to miyi thuolo mar tero e piny maoko. En loso lwasi manyiso ni mwandu mwatiyogo pacho ka ok waom oko. Sa asaya miomo mwandu oko kikelo pacho kaendi, tiende ni ikawo tich ma pacho ka itero oko. Mano e gima gino. Gimoro amora mineno ka, kineno ka aomo kombe China, akelo ka, tiende ni Onyango Gotieno mane loso ma fundi bao pacho ka, kuma odhi dhiye gi mwandu ne onge. Sama ineno ka chamo machungwa mowuok South Africa, machunga mani pacho ka onge kaka inyalo usi. Wane ni to ere kaka wanyalo loso mwandu pacho ka mondo mi mwandu mawuok oko obed matin ne mwandu mawuok pacho ka kadhi oko. Mano bende tego uchumi marwa kendo pesawa bedo gi nengo mamalo moingo kata dola. Nikech sama itero mwandu oko, ok idhi miyo